Odhiambo ma kawuono nyakwara mogigin weche mabende donjo achiel kachiel kokalo Ramogi TV kendo medo mi mago ma obiro ni duol ma ochung'ne weche mag tudruok e pacho ka Communications Authority of Kenya omi chik mondo koro owere kod kata mondo chungi chik mane gigolo motelo mane kumo ute mag fwambo mondo kik nyise yo machiel kachiel ng'anyo mane timore e pacho ka nyakwara mogi ma ndio gol kod do mamalo ma Milimani Nairobi ma bende en do mano yudo ng'ur mano wuok kuom jogo mane othir kod okang' mano kaw kod CA ni ute mag fwambo kotingo televisen kachiel kod nyakalondo ok no winjo bed ni nyiso yo machiel kachiel weche motenore kod ng'anyo mano bedo e pacho ka iparo jogo mano wito ngimagi e dwe mar auchiel tarik 25 higa mokalo. Gin weche nyakwara mogi ma bende otuchogie sani. Kower kod mano eni duol matayo chenro mag tudruok e pacho ka Communication Authority of Kenya kawuono ne ogolo chik ne ute mag fwambo duto mondo ochung nyiso tipo mag ng'anyo ma kawuono achiel kachiel. Ng'anyo mano bagi e odiechieng' mar rapar were mano negi e ng'anyo ma higa mokalo kaluwore kod oboke makende ma ochwal ne ute mag fwambo kar saa 7 mar odiechieng' kawuono. Communications Authority olero ni gikawo ndamo makamano kaluwore kod chik ote makamano ne ute mag fwambo kod keyo ka ute mag fwambo ne oseyo ni en okang' madhi ataro kod pend chike ma pacho ka. Cynthia Onyango miyo ler mar chik manogol ne ute mag fwambo motelo kod duol mochung'ne weche mag tudruok e pacho ka Communications Authority of Kenya CA. E kar saa 7 e wang'e ute fwambo moting'o wang' jowi duto ma pacho ka achiel kod nyakalondo duto oketo e lela weche matuch manyiso ni duol matayo tudruok pacho ka Communications Authority chiwo ote machiwo chik machungo nyiso tipo duto ma achiel kachiel e chenro mar ng'anyo makawuono. Kaluwore kod Communications Authority, nyiso tipo mar ng'anyo makawuono achiel kachiel en ataro mar chik mar katiba ma pacho ka e pend chik kare 33 matindo 2 malero thuolo mar keto ageng'a mar chiwo ote ne jopiny, ponono ote oting'o athue, keto ajara ne jomoko kata nyayo tulo e kind weche mamoko. Obokeno bende kodhi nyime olero ni chikno kare 34 matindo 1 yango ni ute fwambo ni kod ratiro mar nyiso chenro magi kata kamano chik oketo ageng'a ponono chenrogo gin mapogo ganda kata kelo athuya. Communications Authority bende oyango kawo ndamo mager mar chik ne ute fwambo duto ma pacho ka ma ok oketo e tim ote margi kaka katiba ma pacho ka olero ewi chik mar chiwo tudruok mar higa 1998 yango. Kata kamano, ute fwambo ma pacho ka obuono ote makamano kendo duoko Communications Authority kod pend chike mamiyo gi thuolo mar tayo chenro magi kaka katiba ma pacho ka oyango, gayo chenro makamago ponono gi ketho chik. E aduoka mar weg ute fwambo, riwruok mar jochung weche e ote margi oseyo ndamo makamano e okang' mamalo kendo lero ni ondamo mar Communications Authority mar chungo ute fwambo kelo chenro mar ng'anyo achiel kachiel en ataro mar pend chik ma pacho ka kare 33 kod 34 maketo ayanga gigo ma oyiene ute fwambo timo to gi mago ma okum gi timo. Bende, duol mar jochung weche mong'ere kaka Editors Guild onyiso Communications Authority mondo wit oko ote margi kendo miluor ng'eto mar doho 2023 mane ochiwo chik ewi bura makumo ute fwambo kelo chenro ma achiel kachiel. Ote makama bende osir kod riwruogo kinde, riwruog jochung weche fwambo mag pinje Afrika ka achiel kod riwruoge mamoko manowacho ni ma en okang' mar thiro demokrasia ma pacho ka kod thuolo mar chiwo ote. Kata bang' ote gi duto, apisas mawuok e apis Communications Authority ka otelnegi kod obila oloro tudruok machiel kachiel mar wang' jowi mar NTV kendo monjo log tich mar kar keto tudruok e yo manyasani e boma ma Limuru mar kambi Royal Media Services kendo chuno jotij kambi Royal Media Services moting'o Ramogi TV, Citizen kod Inoro ng'ado tudruok machiel kachiel mawuok kuonde ma jofwambo nitiere. Ma apisasgi wacho ni en mar keto e tim ote mar Communications Authority ma ose kod riwruoge ma opogore ma pacho ka kod pinje malibamba e Afrika. Cynthia Onyango, Ramogi TV, Nairobi. Koro mogi ka wadhi nyime ni kweth maketo sirikal tesre kotelnegi kod ogai mar Wiper Kalonzo Musyoka okwedo duol mapuodho chiwo lesen ne ute mag fwambo pacho ka CA kuom kumo chwalo ya eyamo ng'anyo ma kawuono achiel kachiel. Kweth no riwore kod familia mane oneg jogi e kinde ng'anyo mag 2024 ka gichwalo mafua margi e od bura. Walter Nyambaga nigi ler mar wachni.
Katodo koni apilo gerger mane, dhano to pod muonye chiemo. Ger mar apilo mane okekore kod iro malongo wang', e chal mane okwako lwasi mar boma. Mane okoyiero kit lemo ma ng'ato negodo pachoka. Okinyino, bende kweth motelne kod Kalonzo Musyoka kod Eugene Wamalwa mane omondo kendo timo lam kod familia maywago jogi mane onegi ng'anyo 2014 ka ema jodito go onyono kod mafupe nyake oinga mane ogure alwora mar od bura kendo pedho mafupe go e chiel mager mar stima malich kage ywago jo Kenya mane owito ngimagi. So they came out armed only with bottles of water, their national flags and their telephones, and they did what actually became a very heroic action. So today we want to remember them. Friends come out, let brothers and sisters come out, let Kenyans come out and mourn our children, and we shall retreat back home. We'll have sent the message, we'll have honored these children who are our heroes. So we've seen that they put some wire meshes there. Maybe they want to electrocute us. We don't know. Egelo reboma, ekendo gedondo rekodobila. Kamutingo tendi EPK Eugene Wamalwa kod Kalonzo Musyoka mane okumo serikand William Ruto. Kagikoni tiyo kodagoko, ekendo okoluro katiba mar Kenya, marito ngima magoganda. But you will see them attempt to intimidate us. You will see them stop us from even going into parliament. They've cordoned off the city. The People's Restorative Justice Commission will hear all these cases of continuing abductions, and we'll continue to say no to it. And where occasion demands, we'll go to court. Gikwedo kang mar loro ute fwambo make weche mag ng'anyo achiel kachiel kagikoni en tim mar duoko chien okenge mosego mag demokrasia kendo duoko piny Kenya mudho. And we have already moved to court to stop this nonsense. We say so because Kenyans have the right under Article 35, the right to information. And again, the articles that CAA are quoting, 33 and 34, are very clear that the freedom of the press is guaranteed. There's a reason why William Ruto wants this blackout. And Kenyans are following everything that's happening across the country. People have come out in every corner of Kenya to reject this system, to reject the injustices. But when you look at what he's trying to do, you can only conclude two things. I think William Ruto wants to, I suspect, to unleash the military on the citizens. Ekineno bende seneta Mabusi Okiya Mtata kodo jende moko othinyore mariwore kod jong'anyo e boma. Jaod bura ma Embakasi East Babu Owino bende onyisa achiel mare kod rowerego ka gidhulore kodgi kendo kundo sirikal. Babu ekine jotelo mamoko osiro ng'anyono ka gimodho iro makech kata odoko ni obila ochope ng'anyono ka giger ka gima gichamo dundo gweno makedho notore. Ekindeno kweth maketo sirikal tesre to norito ka koth twang' law Rigathi Gachagua kata kamano kata muche emane okowinji. Walter Nyambaga, Ramogi TV, Nairobi. Pod wane motene kod weche mag ng'anyo manotimore kawuono nyakora mogi chenro mag wuoth kod ohala okethore chuny boma ma Nairobi kaluwore kod ng'anyo ma obagi kod kweth mag rowere mag Gen Z mar paro jowetegi manowito ngimagi e higa mokalo e kinde mag ng'anyo. Kaka Judith Omondi lero apeyni buora ne olor matatu madonje chuny boma ma Nairobi kar chakre saa 1 mar okinyi bende ne onge ka bende dukni mathoth ne odong' kolor. E okinyi mang'ich mar tich adek odiochieng' mar paro rowere mag kweth mag Gen Z mane owito ngimagi e ng'anyo ma higa ma okalo. Wachako wuoth mar go kachero chal mar piny e chuny boma ni ma Nairobi. Wakalo apaya madonjo e par jatend piny mano State House, ndara ne omi arita, obila sing'enge mar wembe, onge fwaruok ka. Apaya madonjo e chuny boma, geche ok donji kendo kweth mag Gen Z lor mar wuotho. Tumefungiwa njia, hakuna gari inapita, tumeamua tutembee hadi tao. Lazima kieleweke leo. Na kwa sababu gava imeamua tutapata gari. Kwa sababu ile uchungu tuko nayo.
manzejo tumekuwa desperate majamaa. Tunaenda hivyo kwa sababu ya nini? Lazima tunapigana leo ndio watoto wetu wasipigane kesho. Johala mag matatu mane oluchore odonjo e bomani okinyi kaachiel gi mane onindo e bomani ywak ni jowuoth onge, geche ok wuogi e chuny boma, gikoni pile giting'o jowuoth kod shillings 100 kaka wuono, to kata maidho gi 20 onge. Abiria hakuna, gari hasiendi, watu wamekaa kwa manyumba, hakuna usafiri yoyote inaonekana hapa leo Nairobi. Ukiangalia kama ile siku naona ni nzuri, natuma gari kutoka 80 mpaka 100. Lakini saa hii hata 3 hakuna. So tunaenda nyumbani vile tulikuja. Hakuna kitu mtu ataenda nacho leo. Ni kuamua kukaa tu hivi. Lakini utafanyaje na umekuja? Si lazima ungangane. Watimo kachero machielo, johala mag dukni mayepo, e apaya mar Ronald Ngala, kweth mag jonjore fwadhore kendo temo rango kuonde maginyalo yako. Rakruok kod Gen Z bedie. E apaya machielo, dukni moko yaw, makmana ni gikelo jorito maok mag piny owacho. Currently, we've deployed several security officers here, and their work is purely to ensure that at least there is law and order. We've supported them with backup system. We have response vehicles which are armed with police officers to ensure that in the event of incidences of security interest, at least we have a timely response. Basically, we are trying to give confidence to our clients to ensure that at least they can also operate in the midst of all this. Kata kamano yepo margi okonyiso ni giloso pesa, giywak ni ohala onge. Na daily basis right now kama sahi tungekuwa na line hapa by the way ya customers flow, but shock on us today morning. It's like we've received none of the cars. This is our first customer actually for today. Biashara iko chini. And I don't know how it will turn out, but it's costly. En odiochieng' machielo ma jo ohala e chuny boma ni ma Nairobi kwano lal kalore gi ng'anyo ma ibago kod kweth mag rowere mag Gen Z. Ka penjo maduong' masani koro gi penjo piny owacho to en ni nyaka karang'o. Judith Omondi, Ramogi TV, Nairobi. Yore ohala kod wuoth odhi nyime counties makaluo kaluwore ni ng'anyo ne ok omeo kaka gwenge mamoko. Kaka Millicent Adhiambo lero, moko kuom rawere to ne obago ng'anyo ma adundo. E kaunti ma Kisumu, kochakore Kondele nyaka e chuny bomano, chenro mapile pile mag oganda ne odhi nyime gi kwe. Picha mako ka weg dukni mana manok emane okoyepo. Kata kamano kar saa 5 mar onyango, kweth moro makedo ne ratich oganda e bomano ne owuok oko ka wero wend manyo ratiro ka gikwedo teko mathoth ma obila osebedo ka tiyo godo kuom jopiny. Owuok oko kawuono mondo wachungi jowa manyo negi mwaka ma 2024. Nyithindo ok nyal negi to waneno. Polise we uru nego nwa nyithindo wadagi. You're finding that most people are saying they're in the broad base. When you look at the death of Albert Ojwang, did it care that we were in broad based? No. The issues that you're talking about are very important, regardless of this broad based or bread based or blood based. That does not matter. What matters is you're speaking about better governance in this Kenya. We are demanding a reduction and a total elimination of police brutality, and we are demanding nothing less than a better Kenya for all of us. Esechi ogogo, ne kweth machielo, ne odonjo apoya kendo keyogi, kawacho ni ok gidwa ng'anyo Kisumu. They should not use products and other methods of destroying the country. So they should give us peace because it is what the president and the prime minister is doing. E kaunti ma Siaya, jopiny e boma ma Bondo bende ne odhi nyime gi tijegi kaka pile. Ne giyango ni sani weche dongruok ema gisiro, ok gisir ng'anyo mabiro weyo ka mwandu gi okethore. Mfuzo matimere kaka mati wan sawa Bondoka. Yes, wan ng'anyo kwa yadhi ng'anyo kae. Kichwadich giyorewa. Wal ki makethesi ya county ka wawol wadich kitijewa. Kikwose kethre ne wach ng'anyo. E broad based government makawuono ni onge ng'anyo kendo machielo. Dwang'ado kamano ni onge ng'ama bro dhi ng'anyo, ng'ama bro ketho gir ng'ato mar ohala. Mondo an koro modhiambo to ng'ato nyalo yudo gima dhiga e ode. Komachielo, e kaunti ma Homa Bay, chenro mapile mag ohala kod yore wuoth
ne odhi nyime kaka pile e thuolo ma ochakore gokinyi. Wan wamon mana gi chunywa kata jok mang'anyo go gin jok mapok no ng'anyo pok giwinjo mit ng'anyo gi ber ng'anyo. Wan waseneno mit ng'anyo gi ber ng'anyo. Nwa wene gi ni gimbe giteme giwinjie kaka en gima lit miwuoro. Wan oseduoko wa chien king'iyo kaka Homabay kawuono wadongore, ndara losore, gimoro amora dhi mbele, tiyo ohala dhi kama kawaida. Wakwayo ni kamoro amora mantiere ng'anyo kamoro amora e Kenya msima kata Homabay mondo gi stop, mondo wami sirikal yot mondo titije kaka ginyalo tiyo maber ne jo Kenya. Kata kamano, kweth moro mar rowere ne oduogo choko chir mawuok oko kendo bago ng'anyo mamuol e bomano. Ok ni wang'anyo ne development mondo kik bi Nyanza, but development wadwaro en mani gima rach nwa kaka nego yudhe wa. Nego youth onego orum. Government ong'iye kuma ginyalo keto youth nikech most of the youth osomo to onge tich. Jogo ne otho kendo ne giwito ngimagi mondo mi wachop kama wachopeni. Finance bill nobedo rejected koso nokobedo rejected. Lakini sani wan ka nikech gen. Wadwa ni wapargi akina Rex Masai, akina Denzel, may their soul rest in peace. Millicent Adhiambo, Ramogi TV. Mwandu mopogore opogore okethore ka chenro mag ohala kod wuoth bende ne orochore e gwenge mathoth mag Kenya madiere e kinde ng'anyo mag rowere ma otisi kaka Gen Z kaka Emi Waler kod Joe Juma. Gwenge ma Kenya madiere ok ni odong' oko e ng'anyo mano bak kod rowere ma otisi kaka Gen Z e Kenya mangima mar paro rowere mane owito ngimagi odiochieng' ma kamae e higa mokalo. Tumejitokeza leo pamoja na Gen Z na tunasema kwamba Ruto must go, the killings of young men and people must stop. Oganda moting'o rawere ni owuok oko kendo bago ng'anyo e bombe mopogore opogore e Kenya madiere ka gikwedo nek kaachiel kod dhicho e pacho kae. Ng'anyo ne obedo kod kwe gwenge moko, to gwenge moko bende ne obedo kod koko kaachiel kod kethruok mag mwandu ma opogore opogore. E boma ma Kikuyu e kaunti ma Kiambu, moko kuom jogo ma ichichgo ne jong'anyo ne oteyo mach moko kuom pieces mag piny owacho. Kata dono ma Kikuyu bende ne otia mach kod jong'anyo, gino ma weka mwandu mopogore opogore ne okethore majno. Freedom ya kuongea, tuko na freedom ya kupost, lakini si mtu anapost anakujiwa. E kaunti ma Meru, rawere ne obago ng'anyo mar kwe, kama bende jatend obila mar boma ma Meru ne oriwore kod jong'anyo go e kinde ng'anyo. Rawere gi ne oseyo jatend piny Kenya William Ruto, ma giwacho ni oserem tieko nek kaachiel kod ndicho e pacho kae. Tunaprotest kwa sababu ya our fellow Gen Zs when they fall last year, and we are here to mourn them, to celebrate our heroes. They are the widows, to celebrate sana. And another thing is that Ruto lazima aende mate, ndio amefanya vijana watu wakaanguka. Ruto tumempea mwaka mzima asungulikie Gen Z ambao waliuliwa na serikali, na sasa tuko hapa kusema Gen Z si kama punda ama wanyama ili wauawe. Tunataka justice, na kama hataweza aende nyumbani. E kinde ng'anyo no bedo bila ne okwore gwenge ma opogore opogore mar temo kelo kwe e gwego ma Kenya madiere. George Juma, Ramogi TV. E kinde mar rowere ne obago ng'anyo e gwenge mopogore opogore mar par jowetegi manonegi e ng'anyo mane obagi higa mokalo, kauntis buora e gwenge mag Hoho mar Okak bende ne ok odong' chien. Alia Beach oluwo kaka ne ng'anyo ne otimore e gwenge mag Hoho mar Okak kendo ma e ripot. Rowere mag Gen Z e counties mopogore e gwenge mag Hoho mar Okak bende ne owuok oko mar riwore kod jowetegi mamoko e ng'anyo mane obagi pacho ka mar paro rowere mane onegi e kinde ng'anyo mar kwedo paro mar chik mar omenda higa mokalo. E kaunti ma Kericho, rowere miche gi miche ne owuok oko kendo bago ng'anyo mamule bomano, kama bende ne giruombe piny Wilbaro mar duond bura mar UDA ma osebedo kong'awe boma ma Kericho, ka bende ne giwero wende maseyo jatend piny William Ruto kod sirikande ka giwacho ni ne ok ginyal dong' chien e kinde ng'anyono. Fallen soldiers wenye wamededi na wamekufa bila risasi.
wamekufa na bila tear gas. Hao wamekuja tu kudefend tu hii nchi yetu, kuja kudefend nchi yetu ikuwe nchi ya haki. We are not in the street because we are just loitering. We are here to stand in solidarity with our brothers who we lost them and sisters, and we lost them because of standing for our country. Ng'anyo makamano bende udhi nyime kaunti ma Narok kod mano ma Nakuru, kama rowere mag jinsi ni wuok oko ka rombgi mar bago ng'anyo mamul ka giparo jowetegi mane onegi e kinde ng'anyo manotim higa mokalo. Kapaya maduong' mawuok Naivasha kochimo Nairobi bende rowere go eko ne omoke mach mochweyo dino. Gino mano chungo chenro mag wuoth kod yore mag ohala e bomano. Government ya William Ruto, people are still flocking the street across the country, and even for us in Narok we have also decided that we must join this solidarity march. Tunataka justice kwa hao ndugu zetu ambao waliweza kukufa hiyo siku. Kwa hivyo tuko hapa, hatuna shida na maduka za watu, atubomolei watu maduka zao. Tuko hapa peacefully, tunataka tu justice kwa wale ndugu zetu na dada zetu ambao walikufa mwaka uliopita. Na leo tunaandamana kwa sababu polisi wamekuwa wakituua. There's no way mnaweza kuwa mkituua na sisi ndio tunalipa tax. Kwani Gen Z si wa jobs wenye wako nazo wanamalizwa na tax. Mr. William Ruto, hear this from us. We are not going to be intimidated. We are not going to be bowed. Kaya kaunti ma Kajiado, kethruok mag mwandu ne one kinde ng'anyo makamano, kama jong'anyo ne odonje dukni moko kendo yako mwandu mathoth e igi e kinde ma ng'anyo mag rowere ne dhi nyime alworano, kendo dukni bura ne olor kaluwore gi luoro mana jowala go eko nigo. Kaya gwenge mag Rongai bende rowere miche gi miche ne owuok oko e ng'anyo makamano kane gikwero nek manotim ne jowetegi kod rocho ratiro mag oganda e lwet obila. William Ruto anawekwa above the cross msalabani na mtu anaitwa Chongwa, Mukrumen na Mwaura ndio wanamweka msalabani. Alia Beach, Ramogi TV. Gwenge maka dhowadh nam chumbi nyakwara Ramogi ng'anyo ne otimore e kaunti ma Mombasa kod Lamu ka counties mag Eastern, to ne ng'anyo timore e counties amoting'o Makueni, Machakos kaachiel kod Kitui, kaka jafwambo marwa George Aoko miyoler. E kaunti ma Mombasa, ng'anyo mamuol ne ochakore bang' kweth rowere bago alam e kanisa jo Anglican mantiere e chuny boma, alam mane en mano mar paro jogo duto mane wito ngimagi e ng'anyo mane obagi gi rowere higa mokalo. Maandamano ya leo ni amani, security imetulia, vijana wametulia, wanapata hii moja. Tunaandamana tu, hakuna vita na mtu. Hivyo sisi tunasema hatutaki fujo, waliokufa lazima serikali iwe responsible. Ruto lazima ahusishwe pakubwa, aangalie ni vipi familia hizi zitapata ridhaa. Mimi nauliza Ruto, unaua vijana. Kesho serikali ya kesho itabaki na nani? Kesho itabaki yatima. Kesho itabaki yatima. Sisi ndio serikali ya kesho. Ebu arita mager marobila, rowere go ne wuotho kowuok e apaya ma Moi, Digo, Kenyatta magichwo gi luoro nyaka Buxton, eka gidhi achiel kachiel nyaka log tich mar piny owacho kuma ne gichwale ng'ur margi. Leo tunataka haki itendeke. Vijana wamekuwa wakifa tangu wakati wa 07 na hakuna mmoja amepata justice. Tunataka justice na tunataka reforms kwa polisi. Na swali yangu ni moja kwako mzee Ruto. Wewe ni mzazi kweli? Yes. Wewe ni mzazi kweli? Do you feel the pain our parents wana feel? Yes. I am here because I'm a child of Mombasa. Mimi ni mtu wa Mombasa. Nimezaliwa hapa, nimelelewa hapa, na pia mimi ni Gen Z. And I have to work with the people I represent. That is my job as a leader. Kata kamano, obila ne okwor kar romo e apaya mochomo kar jot mar jatend piny Kenya, kendo garo rowere go mane chano donjo e apaya no. Bang' chako ng'anyo margi ayanga e odiochieng' ma kawuono ni e kanisa mar ACK e chuny boma ma Mombasa, jong'anyogi gikone to koro tieko ng'anyo margi e log tich mar Tent County ni ma Mombasa. Ne ochuno obila keyo rowere go kod iro malungo wang' bang' yango ni moko kuom jonjore chal ni ne okikore e igi kendo ne chano timo monj. E seche mane magi duto timore, thoth chenro mag ohala e boma ma Mombasa ne ochungi. To e kaunti ma Makueni, jong'anyo ne orakore gi obila kendo rocho chenro duto mag ohala to chutho e boma ma ote. Ile kitu hiko, sisi hatukuwa na ubaya. Tulianza vizuri, polisi wakaanza na tear gas from nowhere. Sasa imebidi tumeanza kupambana vile unaona watu wamejaa, lakini
kwa saa hiyo wameenda. Ng'anyo makamano ne bende otimore boma ma Emali kod Makindu kuma jong'anyo ne oloro apaya maduong' ma Mombasa Road kendo rocho chenro duto mag wuoth. Ruto must go. Ruto must go. Gaucho must go. Gaucho kwanza wewe. Gaucho. George Aoko, Ramogi TV. Ekuramogi ko yue mara mokwonge weche manyien magang'icho elo dhiambo makawuono ka pokatimo mano ayude moko kuom ote ma ochwalo kaendi. Shemo tho soja koni Bati greetings Aluo News kendo amor. Penjo ne rawere en ber mane magiyudo e ng'anyo makawuono. Gik magiketho gin mwandu gi giwegi. Ngima magimedo lalo en mar giwegi. Jo Mount Kenya bende osebudho ne ng'anyo we wang' ni giteme mondo gine kako chalo. Giwang' towns magi wacho ni puoch gi pak ne oganda onagi duto mane otamore dhi e ng'anyo. Jok mawang'o lam margi makonyogi e wuoth giwegi mano koro wachgi. Let's not mix politics gi weche mag ng'anyo. Wacho ni bende apoyo bila kuom ne dikore tiyo kod gige lweny magin go kuom jong'anyo. Mae nyiso ni ne giyiene oganda ng'any gi kwe kata kamano jopiny nyaka puonjre. Okay, erokamano ahinya. Okelo alwach majakiranda ng'isa ni Bati amor ne ni ka ikelonwa weche manyien e Ramogi TV ler sepwap kendo nyilni to gima awuoro loro weche matimore e Kenya siro do kuom wito wachno ma okelo alwach majakiranda ka chieng' Ward 7 ema wacho kamano. Erokamano nya jaro soja koni kaka oganda nyaka koro wabed motang' gik matimore gi samoro nitie joma dwani juwoge broad based government mano jaro soja wacho ni mora ahinya gi jo Kisumu kod jo Bondo wan tie broad based government wadwaro mana maendeleo. We ji mane luongo ni watu wa maandamano bende koro dhi e ng'anyo. Mano jaro soja 001 Greenham Marco Galo Dr. Raymond Omolo wacho ni na gin gi Gor Mahia third patron engineer Mike Musa Tiego. Erokamano ahinya jaro soja. Makamu koni Bati amora ahinya ko ganda sani koro nyalo ng'eyo kit gima giriwore. Ng'anyo mar rocho kwe mar oganda ok en kit oganda Luo kendo koni nyaka koro oganda opuonjere ahinya ni samoro nitiere gik moko matimore ma inyalo ti kod oganda mar chopo to onge gima konyo gi godo. Wacho ni joluo nyaka koro obed joma dimbore kaka gidimbore kawuono ka gisiro sirikal mar neno ni ok giketho mwandu gi kendo bende ok ginyiso ni gine joma ong'e timo maandamano. Joma moko bende wang' ni otime nikech oseluongi joluo ni gin jo maandamano ka piny oselosore to onge gima giyudo pod imedo mana digi. Koro wang' ni joma moko bende otimie wacho ni joluo nitiere broad based government. Okay, erokamano mano wach mowuok kuom makamu. Neno ka sa director Dominic Akogo bende koro neno weche manyien e yo makare kendo omor gi Ramogi TV koko ni oganda mado medore jomatindo tim manyo ratiro gi kwe mondo kik mwandu kethre kata remo kik chwer. Wacho ni ngima en gima irito to kendo ka otim gimoro amora e bwo chik to weche bedo makare. Yina mondo adhi yweyo kaduogo pod an gi weche mamoko manyien. Ma en Ramogi TV, weche manyien mag ang'ichwelo. Who do you trust with your precious ones? Who do you trust to drop your kids to and from school? Who do you trust with all your packages? Who do you trust to get you to work, airport, or to that late night plan? Wigo. Introducing Wigo, your trusted ride. The ride with the most reliable, verified, efficient, and transparent drivers. With fabulous cashback incentives for passengers, each trip on Wigo feels like an upgrade. Download Wigo from Play Store or App Store or SMS Wigo to 20425 and ride with confidence. Wigo. Let's go. Kit tong' gi gweno
ere mabiro mokwongo kawuono wadwa ni wapuonjre kit kidienje ariyo mopogore mar gwen. Wan gi broiler, wan gi layer. Pogruok mane malich ahinya kit kidienje gi? Tineno kae gin gi pi. Moneno ka gin gi pi ma automatic. Onge pi mimiyo gi. Donge neno mae ka ging'eyo. Ging'eyo kada mae. Gin adog gimegi. Kanni help broilers mondo kik gibed gi stress. Neno kama heat ema miyo timo kamano. Because size is 1.7 a kilo. To mai ni wacho ni 500. 500. Royal Mabati Factory Limited yud mwandu wa ginengo mogonyore e uso mar dir higa. Corrugated to kod box profile e nengo mar $405 kende mita ka mita. Brick tile e nengo mar $482 mita ka mita to kod roman tile e nengo mar $517 kende. Bid mus wakelni mwandu ni nyaka idhudi kamora mora ma intie pachoka. Gochnoe namba ma en 0722 638 kata ket oda mari e mbui ma en www.royalmabati.com. Wakelo ni chenro mar ohala kod lony gi dongruok mopogore opogore. Ohand kinyosi nigi pesa kitimo gima dwarore. Weche makende moa kuom jogo makelo lokruok e ngima dhano. Ohala ber nikech ohala puonji managerial skills. Lek ma in go iriembe mineni gigo chopo. Chakre gi jogo mane ochako ohala manyien. Kalure gi kaka nachako gi kuma achope. Ohala ni en ohala maber. Nyaka jotelo molony e timo ohala. Akwajo jodala wate odogi ohala. Ne pek mane gikalie. Pod waonge uhuru mar ohala. Loch mane giyudo kod kinda mane gitimo e manyo gik mabeyo beyo. Ka jaohala ok inyal chako project ka ionge gi market. Tudri gi Cleophas Oluoch e ohala gi mwandu. Tich ang'wen ka tich ang'wen chakre saa 1:45 otieno. We know times are tough, so save money by buying airtime from M-Pesa to any network with zero transaction fees. Dial *487*2# and get your airtime PAP with zero transaction costs. Lwedo chweyo. Koro ka sana watiyo gi lwetwa. Rom gi joma oseloko kit ngimagi kendo giseloko pok margi obedo ohala. Bechgi ni malo nikech kaka yudo materials dhi mang'eny. Duto en wach chwech, pok, tich matek kendo tiyo matek. Tim giri mitimo no, kikete chunyi tikete pachi. Mamiyo lek bedo adiera. Pok opogore. Tich ang'wen, saa 2 okinyi kod Sharon Ong'ao. Kick by. Chuny boma ma Nairobi, machiegni gi Naromoro. Kokale gode koda ore kendo mol e gwenge duto ma pacho ka. Okinyi kokinyi, wayango ni kaka piny oru. Ma en rupe. Kama wami nonro to kod chal mar fwambo. Wa encourage conversation. Wamenyo ni weche mamako ngimani. Job restructuring kata state restructuring ok promise ni kiwitu tich ka, tidiro tich ka. Kendo in gi duol e mbaka oromo. Watudre gi reporter marwa ka en Homa Bay, Mombasa, Kisumu, Migori, Kisii. Wabedo gi twak kachiel koda ka jolony weche mopogore opogore. No wamiyo parliament a lot of authority. To authority no gitiyogo mana mondo okonygi. Tudri gi Joyce Oduor, Sharon Ong'ao kod Cleophas Oluoch e chenro mar Rupiny kod Mbaka Oromo. Wuok tich nyaka tich abich chakre saa 12 okinyi nyaka saa 5 onyango e Ramogi TV. Piny owacho oridarita kwe alwora mar apise madito mag sirikal kaka kar jot maduong' mar jatend piny, od bura mamalo, doho mamalo kod od bura mar kaunti ma Nairobi. E alwora mar kar jot maduong' mar jatend piny kod od bura mamalo, apisas mag arita ne oywayo sing'enge motimo kuthe kaachiel kod geng'o apeyni gi loche madongo mag obila kendo loro ne jong'anyo chopo machiegni gi apisego. Kaka jafwambo marwa Chris Owino koro miyo ler.
Kaluwore gi masira mane omonjo od bura mamalo e kinde ng'anyo mag rowere mag Gen Z e dwe mar 6 higa mokalo, migepe mag arita omondo kogwen mar keto arita motegno ne apise madito mag sirikal. Apise madito mag sirikal mane omi arita mager ne en kar jot maduong' ma jatend piny State House, od bura mamalo, kaachiel kod doho mamalo mogik kata Supreme Court. Nyakwara Mogi, ma en wang' apaya ma State House Road, achiel kuom apeyni madonjo e kar jot maduong' mar jatend piny e bura Nairobi. Kendo chakre seche mag okinyi, apisas mag obila ochuo kom kendo keto seng'enge moyedhe midendo ni razor wire mar neno ni onge ng'at madonjo kendo wuok e kar jot maduong' mar jatend piny. Kata mana wang' apeyni madonjo e kar jot maduong' mar jatend piny State House kaka State House Road, Processional Way nyaka Arboretum, loche madongo mag obila momanore mager ne oketo ohinga. Akirikiki mar wang' apaya mar od bura kod City Hall Way, chiel mar seng'enge mabith Kawembe kod loche mag obila odino yo mar neno ni od bura okoyudo mbala machielo mag rowere mag Gen Z. Jo od bura mane twak e od bura bende ne oywa ng'ich kendo mako apaya moro ka moro bang' chungo twak margi. Geche mag obila maringo e ng'we arititi ne cherore e wang' apaya ma Uhuru Highway machiegni kod od bura mar keyo kido moro amora mar dhano. E alwora mar doho mamalo mogik kod od bura mar kaunti ma Nairobi, obila mag Kanga, obila mag Majoni kod geche mag kiro pi ma Ilodel ne obet akicha. E okenge mar neno ni chenro duto mag arita ok obet gi chochni, jatend obila e kaunti ma Nairobi Edwin Seda kod ogai mar obila mag Kanga Gilbert Masengeli ne lorore kinde ka kinde. Kopogore gi arita mar lowo, kalapapla mar obila bende ne fuyo e kor polo e alwora mar od bura kaachiel kod State House. Kata odoko ni ng'wech maratipo ne entiere kind jopiny kod obila e chuny boma maduong' ma Nairobi e wang' apaya ma Kenyatta Avenue, Kimathi Street, Tom Mboya Street kaachiel kod Moi Avenue, dwaro mar jong'anyo mar donjo e State House ne ogore e lwanda. Bang' odiochieng' mangima mar ng'wech e kind apisas mag obila kod jong'anyo mane temo donjo e kar jot maduong' ma jatend piny e bura Nairobi, paw lweny mogik ne en akirikiki mar Kenyatta Avenue kod State House Road e kinde ma apisas ma obila onyono kar tiendgi ni kata nade onge ng'at mabiro donjo e kar jot maduong' mar jatend piny State House. Chris Owino, Ramogi TV, Kenyatta Avenue, Nairobi. Jaji anasukuma mpaka anaweka faili kando, anasema this file has got a lot of forces in open court. Forces wamwe bunduki ndio inafunganga mtu kabisa. Ballistic report ile risasi ilisolewa kwa hiyo mwizi haikuwa ya bunduki yangu. Na ukiona mtu anakusingizia na kukupeleka jela, that is your enemy number one. Watch this story and more. Download the Citizen Digital app or visit www.citizendigital.com and find the Citizen Originals portal. Kenya's #1 app, Citizen Digital. Chalka gima naonge awi mar riwo keny. Nyasaye, konya yudi jaoda. Erokamano kuom yiera bedo jaherani. To bende kawuono kae iniyieri warus koda. Erokamano. Mos. Mano en Rajiv. Awinjo duol mare. Samoro en obiro manya. Rajiv nen ka. Dawe Rajiv onge kae.
Machini wadonjo weche mag tuke mag laro simbo mar Lawi Jaoko Foundation nochomo tielo mar quarter finals e rang'iny mag wards manitie kar chung od bura manyatike kaunti ma Migori. E tuke ma ochan chieng' Ngeso jumani Aneko United dhi rakore kod Apilo FC kama to tugo kod Young Boys. Koeru dhi rado gi Kanga ka bande rakore gi Kiboko. Mago tuke ma idhigo e pautuke ma Koeru Kokinda e ward magot Kachola. E ward ma North Kademe e pautuke ma Golden Grounds Cheri dhi chwadre kata gwere kod Tuk FC kanalo gocho gi tim mar Aego FC. Kuja Irrigation dhi rakore gi Kalo FC e kinde ma Modi tugo gi tim mar Thimlich. E pautuke ma Ongoche mantiere ward ma Makalda Kanyarwanda Osiri dhi rado gi tim mar Bansi ka God Kwach tugo kod Mikei. Ongoche dhi rado gi Orlando City e kinde ma Obalwanda dhi rakore gi Tsunami. E tuke ma idhigo e ward ma Kanyasa e pautuke ma Riat Otati biro rakore kod tim mar Jangoe. Akuno gi Rabare, Riat gi Kogore ka Rabala dhi tugo gi tim mar Opea. E ward ma Kachieng' e pautuke ma Sori Milimani dhi romo gi tim mar Kopala. Rabuor tugo gi tim mar Karungu. Kiranda dhi PM gi tim mar Nyamanga ka Nyadiri biro gwere kod tim mar Santa Sodom. Pero kamano nyakwara mogi kuom ketera mogi TV mane makelo e giko mar weche manyien mag ang'ich welo dhiambo makawuono nano ka jojo ywa senior mar Migori kona ni Bati ayie kod oganda wa mawuok manotamore donjo e ng'anyo makawuono. Incidents mag tho oganda wa osekelonwa kuyo koro miyo thuolo ni en kare mar jomoko bende otimie gik moko e yo mopogore. Nyinga en George Bati. Jaloko mar osebedo Wilson Achuka nyakwara mogi. Waromo saa 3 weche manyien mag uimore kama bende wabiro bedo kod twak mar bucho piny. Ma en Ramogi TV, Riti Masani.